Duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC omako gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ka achiel gi mine utene 2 ewi lal mar omenda maromo bilion 1.3 ma yangore ni ne olal e bwo telo mare ka ne en gavana ma Kakamega. EACC omako Oparanya kendo dayo dhoge e kinde mamoko kuom josiasa sechego wacho ni gimanye mana nikech chung' mare mar siasa. Chris Owino nigi ler mar wachni. Koke duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC kawuono ogwaro gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya e seche mag okinyi ewi mano ma giwacho ni en kaluwore kod chilo mag mibadhi. Bang' ndhiye, Oparanya kod mondene 2 ochwal achiel kachiel nyaka e log tich mar EACC e bore Nairobi kama ne odayo dhoge kuom seche bura. Obila ne otamo moko kuom jotelo mag Azimio kod okinde mage mane temo donjo e laru mar apisi mag EACC. Members of parliament, including those from his home area, with the women rep Kakamega is here. His member of parliament from Lugari is here. His advocate is here. The member of parliament from Butere. MPs are here from Kakamega. Why would they be denied access to Honorable Oparanya? Katiba Kenya kipengele cha 49 na 50 kinasema kwamba iwapo mtu amenyang'anywa uhuru wake kwa asasi za serikali kama EACC, ana haki ya kumteua wakili katika mahojiano atapokuwa anafanyiwa mahojiano. Asasi ya EACC ambayo ni asasi imeundwa na katiba ya Kenya imekiuka katiba na inajifanya kwamba wao wana sheria yao walioitunga. Kaluwore gi oboke mane ochwal ne ute fwambo weche seche mag ang'ich welo, EACC oyango meko mar Oparanya kod mondene 2 ewi mano ma giwacho ni en kaluwore kod lal mar omenda maromo bilion 1.3 e kaunti ma Kakamega e kinde telo mar Oparanya. Report mar EACC yango ni kaunti ma Kakamega en achiel kuom kauntis ma pacho kae manyong'ong' mar ging'iyo ewi tiyo marach kod omenda mag jopiny. Mimi mwenyewe nimeleta zaidi ya wale mawaziri sasa wako katika serikali ya Kenya Kwanza. Wakati walipokuwa tangatanga wakikamatwa, nilikuwa naingia huko tunaandikisha statement. Sheria haijabadilika. Kwa hivyo hiki ni kinyume cha katiba na Bill of Rights. In summary, there is a new crop, there is a new animal in the town called EACC that is operating as a rogue EACC. E kindeno, EACC okwayo jotelo mapacho kae mondo kik rwak siasa ewi weche mag kedo gi mibadhi. Mabiro e kinde ma jotelo mag Azimio mawuok e yimbo mar Kenya otudo meko mar Oparanya kod chung' mare motegno e weche mag siasa. They told us during the campaigns that they would no longer use the EACC and DCI to settle political scores. But this is happening because William Ruto knows when he goes to Western Kenya, he's going to face a hostile crowd. So they think if they keep him here, the people will not do what is required to be done. Sisi tunasema hata wakitushika, hata wakituweka korokoroni, sisi hatutarudi nyuma. Tutaendelea kutetea Wakenya. Na naambia ndugu yangu Oparanya hata akiwa ndani siku ya leo ya kwamba huko ndio mashujaa huwa wanaweka. Jotelogo owacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza chano bwogogi kaka yo mar chunogi mondo gidonje duond bura mar UDA kaachiel gi weyo tudruok margi kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.